Oimore Ramogi kamora mama intiere ini wangsa ne weche manyien mag Oimore. Aparo ni nyalo neno kanyo ni twech chalo mopogore odhiambo ma kawuono ka bende koro nyasi mar piny luo bage county ma Homa Bay omiyo TV mar Ramogi kae bende wakawo thuolo ni mar nyiso achiel kuom rwakruok mar joma mine e kinde mokalo. Kondo mar rwakono iluongo ni ligisa ma bende en kondo ma joma mine mosenyuom ne rwako ka chopo nyasi mopogore opogore. En kondo makende mar nyiso nyadhi. Omiyo kawuono nakawo thuolo ni mondo mi arwake mar mondo mi wang'imo kuom luo kitgi koda timbegi. Kaw kamano weche manyien bende waikonu mathoth ka nitiere masira moro ma otimore apaya e alwora mar Londiani. Ka opogore koda mano bende koro do chungo wach mar kawo osuru moro amora motenore koda chik mar omenda mar higani mayande puodhi. Ka bende weche moko pod tie kanyo nyaka chik winj wachno e ka chenro makamano chako timore. Mano bende kawuono ni erino nego bende moko kuom chikego ne chako tich. Achiel kuomgi en meto mar nengo mar mauta. Kata kamano wach mar dono koro nyiso ni onge lokruok machalo kamano ma bende koro ibiro keti e tim. Kaw kamano nyakora Ramogi magi moko weche ma wamiyo pek. Doho koro chungo choko mar osuru kaluwore kod chik mar omenda mar 2023 manyocha jatend piny osekete koke. All Kenyans must know if I have to pay for a government service, it has to be 222. Yes. Number one. Chudo ne chenro duto mag piny owacho ibiro time lai achiel mar chudo ne migepe duto ka migepe nigi ndalo 30 mar donjo e laino. The high pending bills are largely attributed to delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Sirikal mag counties medo yuago deko cholo omenda mag dongruok higni 10 nyaka tend counties ne chak tiyo. Uganda Luo chokore e county ma Homa Bay e nyasi ma otisi ni piny Luo kama nyisruok mar Luo kitgi kod timbegi biro timore ndalo 2. Mashegi nyakora Ramogi inyalo toa kod namba mar ote machuok 2-3-6-0 ido wakanya achiel kachiel e mbui maro mar Facebook kachiel kod YouTube bende wayudore e Instagram kachiel kod Twitter. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo. Kwanji mapoko yange wito ngimagi masira marapaya Center Malondiani tok trailer bayoyo kendo tumo jo hala e batha payano. Trailer no mano chomo yo Kericho bende no tumo matatu mane nigi jowuoth. Chenro mar reso jomotony dhi nyime kendo wabiro medo miyi wachni matut. Kawadhi nyime ni do koro chungo choko moramora mar osuru mane okal kod od bura chik mar omenda ma higa 2023 ma iluwore gi bura mane omake kara mane omak kod Senator Mabusia Okiya Omtata. E bura no Omtata ne owacho ni bedo ni winjruok ne ok obede kind speaker mar od bura mar Senate kod mano mamalo motelo ne twak e wi chikno nyiso ni chenro mar kadho chikno notimore ataro mar chik. Omtata bende wacho ni nitiere chik moko kata chike moko mano medi maling'ling e chikno mane ok nitiere kane twak e wi chikno. E bura mare Omtata onywako speaker mar od bura mamalo, commissioner mar KRA, riwruok mar Consumer Federation of Kenya kod riwruok mar jotije mag kembe maua mano Floriculture Allied Workers Union. E bura mare Senator Mabusia Okiya Omtata wacho ni nitiere pend chike mathoth e chikno mano tim ataro mar chik. Omtata wacho ni chik mar omenda no ni kod moko kuom chike ma ok medo osuru michoko e pachoka kod chike moko matuomo tije mag Senate. Kaluwore kod pend chike ma pachoka kare mar 110, speaker mar od bura mamalo kod speaker mar Senate onego lalre kendo winjre
ewi chik makama mamulo tije mag Senate kapok otwak ewi chikno, gima Omtata wacho ni ne ok otimre. Omtata omedo ni paro mar chikno bende odhi ataro mar chike ma pacho ka kare mar 10, 118 kod 201 kuom medo pend chike moko mane onge paro mar chikno kiling'ling' tok puodhi. Kane opedhe, paro mar chik mar 2023 ne ni kod pend chike 84. Tok puodhe ofwenyore ni chikno koro ni kod pend chike 102. Pend chike 4 ma Omtata wacho ni omedi oting'o: chike wi chudo mag aheri mantiere e chik manyien ni kare mar 82 nyaka 83. Chik machielo en magayo tiyo gi yedhe mamero ji mar 2010 manitiere kare mar chik ni 85 nyaka 86. Chik moro en maloso ewi yore moyiedhi mag timo ohala mar 2015 mantiere pend chik kare mar 100 nyaka 101. Mar 4 en mano matayo mwandu mitere pinje maoko mar 1990 kare mar 102. Omtata ne dwaro mondo doho owit oko moko kuom pend chike mantiere chik mar omenda mar 2023. Moko kuom pend chike e chikno nonego chak tich ayanga kawuono. Ing'eto mare odhiambo ma kawuono, jang'ad bura Mugure Thande koro wacho ni osuru ok nyal choki kaluwore kod chik omenda no nyaka bura ma omak kod Omtata no winji. Doho biro golo chik moro kendo tarik 5 dwe mar 7. Duol mochung' ne tayo nengo modhi mag nyamburko kod teko stima e pacho kamano EPRA olando meto e nengo mag modhi nyamburko kaluwore kod medruok e osuru. EPRA ogolo lendo makamano thuolo machuok bang' doho chungo okang' mar medo osuru mane okale chik mar omenda ma higani, kama koro petrol omedi koda silings 13 kod otonglo 49 kuom lita ka lita. Diesel omedi kod silings 12 kod otonglo 39 e lita ka lita, kama mauta mar taya koro idhi chak usi silings 173 kod otonglo 44 kuom lita, ma en medruok mar silings 11 kod otonglo 96. Riwruok mar Governors ogolo ywak margi ewi leo e chwalo omenda mag dongruok ne counties. E romo margi mar 10 mane otimore Nairobi, jakom mar riwruok mar Governors Anne Waiguru owacho ni leo e chwalo omenda makamano thiro chenro mag dongruok e counties. Piny owacho mamalo pok ochwalo omenda mag dwe mar 4 kod 5 kata doko ni iko omwom mar 2022-2023 rumo otieno makawuono. Chris Owino nigi ler. Higni 10 nyaka ne chuog telo mag gwenge, sirikal mag counties pod yware kod sirikal mamalo kuom leo e chwalo negi omenda mag dongruok. Ka oloso e kinde romo mar 10 mar riwruok mar Governors, jakom riwruok mar Governors Anne Waiguru owacho ni kata odoko ni counties oseyudo omenda maromo $2.9 trilion kowuok e sirikal mamalo e bwo higni 10 mokalo. Leo e chwalo omenda makamano osethiro chenro mag dongruok e gwenge ma pacho kae. Delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Kuom counties duto 47, Elgeyo Marakwet kende ema osetieko chulo wego rak mekgi e kinde ma county ma Nairobi pod nigi gowi mag contractors maromo bilion 102.8. Waiguru lero ni gowi makamano okel kod deko e chwalo omenda mag dongruok gi sirikal mamalo. As at the end of the third quarter of financial year 2022-2023, counties reported partial settlement of pending bills to a tune of Kenya shillings 26.21 billion. Sirikal mag counties pod rito omenda mag dwe mar 4 kod dwe mar 5 mag hiko muom mokalo kata odoko ni hiko muom manyien mar 2023-2024 dhi chako tich chieng' ngeso mar jumani. Kata kamano, sirikal mag gwenge bende ogoyo korgi kuom okenge ma gisegoyo e bero ngima jopiny e sekta mag pur, thieth, somo, limbe kod sekta mamoko. Easily accessible services throughout Kenya. In this regard, counties have been on the forefront of ensuring the citizens have access to basic services such as health, water, sanitation, accessible roads, markets, among others. It is said that 1 decade is long enough to change the looks of mountains and rivers. Indeed, the make and look of the counties we see now is very different than the ones of 2013. E sekta mar thieth,
sirikal mag counties osungore kuom ndiko nyamrero maromo 107,839 e chenro mar bero weche mag thieth kaachiel gi miyo bad migawo mar thieth e counties pok mar omenda maromo 30% mag budget mekgi. The under 5 mortality rate has decreased from 52 per 1,000 to 41 per 1,000, and the infant mortality rate has declined from 39 to 32 per 1,000. The rate of stillbirth deliveries has increased by 13% to reach an impressive 89%. Nyong'ong mag governors bende omenyo sekta mar somo, kama counties yango ni gisechwalo omenda maromo bilion 8.6 ne skunde mag ECD, wach ma osemiyo kwan jopuonjre mariwore kod ECD oidho malo e bwo higni 10 mokalo. The number of ECD teachers employed also increased, thereby leading to an improved pupil-teacher ratio. Kaka yo mar yaro dero mar chiemo e pacho kae, kaachiel gi kedo gi midhiero mar ngaji, counties duto oseketo tengi 7.3 mag budget mekgi e bero weche mag pur. Moko kuom chenrogo oting'o nyayo pur manyasani, nyiewo gik kiro pi e puothe, kaachiel gi pogo jopur kothe man kod yuto mathoth. Kata kamano, jochiw kony mawuok e pinje ma oko owacho ni nitiere dwaro mar kedo aching' kod weche mag mibadhi, kaachiel gi tiyo marach kod omenda mag jopiny e chopo e lek mag telo mag gwenge. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwan jogo machulo gope ma okawe bengi otamo osemedore okang' mamalo e thuolo mar higa achiel mosekalo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, pek mar ngima medo dhiro oganda e gope ma ok ginyal chulo, kendo bengi bende koro winjo pek mabiro kod chulo gope madeko. Ripot mar bengi maduong' e pacho ka CBK yango ni e higa achiel mokalo bengi osebet kod pek mar choko gope maromo siling bilion 503 gi milion 200 mane omi ji to gideko kod chudo kuom ndalo moingo 30. Mano en medruok kod chiegni 10% ka opim kod siling bilion 460 mane chudo yodego higa achiel mokalo. Ranyisi mar pek ma ngima mamedore ne oganda. Lipodno yango ni ohelni ema osebet kod pek mar chulo gope mogik kaluwore kod leo kod chudo kuonde ma giuse mwandu. Gavana mar CBK Kamau Thuge wacho ni lwasi mar ohala ok osebet maber e pacho ka, kendo bedo ni counties kod piny owacho mamalo deko kod chudo ema osemiyo ohelni ok chul gope ma gikawe bengi. It's important to note part of the reason for why the NPLs have been increasing. They are broadly, I would say broadly, they're into two areas. One is a business environment, and the other is the fact that the government, the national government as well as county governments have not been paying some of their suppliers. Nyaka giko mar dwe mar adek higani, tend counties kende ne pok ochulo gope maromo siling bilion 159 gi milion 700, ka county ma Nairobi oting'o 64% mag gopego. Leo kod chudo mag gope mokawe bengi medo gi pek mar keto moko kuom omenda thenge kaka okumba ewe gope ma chudo gi deko. Bengi bende medo chiwo hola ne piny owacho ka gineno ka oganda kod ohelni ok chul gope, okang' mamiyo oganda ok yud thuolo mag kawo hola kendo medo thiro ohelni. Okang' mar CBK mar medo nengo ma oganda biro kawo go hola bende dhi medo pek mar chulo gope, kendo nyalo medo gope ma bengi biro bandhe ndalo mabiro. Pek mar ngima kod deko chulo gope ok nen mane hola ma bengi chiwo kende. Chulo gope ma ikawe yor ong'we yamo bende medo mana yulo. Report kambi mar ong'we yamo Safaricom yango ni jogo manokawo gowi mar Fuliza ne omedore kod 18 nyaka milion 8.1, ka omenda mane gikawo ne omedore kod 40 nyaka siling bilion 701 gi milion 500. Ei holago, siling bilion 29 gi milion 900 ne pok ochul, medruok mar 31%. Oganda milion 5.3 manokawo hola mar mshwari maromo siling bilion 91 gi milion 500 mano nego chul kuom thuolo mar dwe achiel ne oseduoko mana siling bilion 56 gi milion 500, ka kanyo bende gope madeko ne omedore kod 3.8. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Erokamano Edwin, Ramogi odok e lipodwa mokwongo kama bende koro oluoro nitiere ni kwan ji mahewo 50 owito ngimagi e masira mar apaya senta malondiani tok trela bayo yo kendo tuomo johala e bath apayano. Trelano manochomo yo Kericho bende notuomo matatu mane nigi jowuoth. Chenro mar reso joma otony dhi nyime kendo wabiro medo mi wachni kaka omedo choponwa. Ramogi, pichni ma bende ineno kanyogo gin mag masira motimore Londiani. Bende wachore ni trelano otuomo nyamburko ma kwan gi romo 7. Kaluoro nitiere ni ji 50 kata moyo 50 owito ngimagi. Nikaona gari trailer ikikuja kwa mwendo wa kasi sana, so mimi ndo nilikuwa naenda kukutana na yeye, lakini nikamkwepa. Yule jamaa mwenye alikuwa nyuma yangu ambaye alikuwa ako na kanta alidhania mimi nataka kununua kitu, aka overtake yeye, ndio sasa akafinywa na hiyo, akagongwa na hiyo gari, ikamrusha kwa gari yangu, na hiyo gari ikaenda kaanguka huko nyuma, ikaangua nyuma kama imeanguka kwa magari mengine. Yangu kufika hapa nikafurahi, manake pia venye aliona aliyenyewe ananiambia mpita pale kufanya biashara yake. Venye aliona yakuja kwa mwendo wa kasi pia tayari alijaribu kutoroka, lakini venye alifika hivyo akaona kwa safe akarudi nyumbani ndio. Several matatus were damaged beyond recognition during the evening accident. According to Londiani Sub-County Police Commander Ramogi, wadhi nyime gi weche manyien kama piny owacho olando ni chudo ne chenro mage duto ibiro tim e yor simu e ndalo 30 mabiro. Jatend piny William Ruto oyango yor chudo achiel mar paybill ma migawo duto mag piny owacho biro tiyogo, ka omedo ni en yo mar thiro mibadhi e migepe mag piny owacho mare Jaelieta miwa mathoth. Gentlemen, Gava Mkononi is officially launched. Koyango chiero chenro mar piny owacho e yor lony manyasani mar e-citizen, jatend piny William Ruto olando ni chenro mag chudo duto mag piny owacho ibiro tim kokalo e lai achiel. The departments, KRA and everybody, the government pay bill is 22222. 22222. Is it star 22222 hash? That is how you pay for government service. Owacho ni mae en yo marieyo chenro mag piny owacho kanyakla kod kedo kod mibadhi mosego tach e migepe mag piny owacho, kochiwo ne migepe duto ndalo 30 mag loro nembni gi mamoko mag chudo kendo tiyo gachiel moyangi. All the other pay bills in the next 30 days they should be shut. We have almost 1,000 different pay bills, different agencies, different people. Everybody seems to have their own pay bill, and all those pay bills are not accountable to anybody. Omedo ni jopiny biro mana chulo omenda ne chenro magidwaro kende ma ok medo gimoro matin kakosebed kitimo chon. Citizens need only pay the gazetted fees for government services and not a shilling more. These fees are accurately accounted for in real time through ICT and remain visible at all times to the National Treasury and the Kenya Revenue Authority for efficient revenue administration. Emedo jiwo chenro mag chwalo tijene e yor lony manyasani gi keto winjruok kod kembe tudruok mar medo chwalo tudruok ne jopiny moting'o chwalo mbui nyaka e kor gwenge. By the end of this year, we will have 2,000 hotspots across Kenya, and by December 2025, all the 25,000 hotspots will have been rolled out. Jopiny biro yudo thuolo mar yudo chenro mag piny owacho maloyo 5,000 e e-citizen kokalo e lonyni manyasani. We are launching the e-citizen platform's unstructured supplementary service data, USSD code *222#, by which citizens can now access 5,084 government services online.
Kabende, kembe mag tudruok onyis mondo ochwal simbe manyasani ma jopiny nyalo nyiewo kachudo mos mar konyogi donjo e mbui kendo yudo chenrogi. By August this year, we will have a gadget, a smartphone, that you can buy for 5,000 shillings. And I want to thank Safaricom. They have told us that we can buy that phone and pay on a program called Kulipa Mdogo Mdogo. En chenro mar chiero lai mar e-citizen mang'iyo chwalo chudo duto mag piny owacho e lai achiel kanyakla kod kedo kod mibadhi mosego tach e migepe mag piny owacho. Jailieta, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto opoyo medo sach jotije mag piny owacho matiye bwo jogoro kochakore odiochieng' makiny. Meto ni otimgi e kind 7 nyaka 10. Mae owacho ni timo kiluwo sara moketi e pinje mangima ne jotije mag piny owacho. Omedo kwayo duol marango jotije piny owacho mondo tim nonro mag jotend riwruoge mag piny owacho. I know there is a proposal by the Salaries and Remuneration Commission for the increase of salaries of different cadres of both civil servants and other public servants. They have made a recommendation to us that they want to increase salaries of civil servants by an average of between 7 and 10%, and that is from office assistants all the way to people who serve below the PSS. And because of the economic times we live in, we have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow. Jatend piny Kenya William Ruto oketo koke chik mar pogo omenda ne counties kaachiel kod gwenge mantiere dongruok kata equalization fund. Chik no koro yawa gulu mar omenda maromo shillings bilion 13.8 ma ibiro pogi ne kuonde od bura 34 ma pacho ka mondo jiw chenro mag dongruok. Turkana, Mandera, Wajir, Samburu, Narok, Tana River, Isiolo kod Lamu gin moko kuom gwenge mabiro yudo omenda no. Pend chike ma Turka yango ni 0.5 mar omenda ma ochoki higa ka higa onego chwal ne agulu no mondo tim godo dongruok e gwenge ma osedong chien e chenro mag dongruok. Article 115 of the Constitution for the presidential assent of 2 Senate bills, being one is the Equalization Fund Appropriation Fee Bill 2023 and the County Allocation of Revenue Bill 2023. Sir, the first bill, the Equalization Fund Appropriation Bill, Senate Bill number 3 of 2023, was passed by the Senate on the 15th of June 2023 and subsequently the National Assembly on 21st June 2023. Sir, the second bill, the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bill number 16 of 2023, was passed by the Senate on 6th June 2023 and Ramogi wadon mondo wayue matin e chenro mar Oimore mokom ote machopo kaya neno kanye mbui mar Facebook. Anyanga makopia wacho ni keto gutluo aye kodi and live from Gogo Katuma kaka pile erokamano kodono parona ndalo machon erokamano. Ng'ato wacho ni rito chenro makare aneno kantiere e kona lejo Kisumo ka neno news kantiere Bungoma Kandui mano Morin Otieno. Bende Kogega Fred wacho ni ker mar luone kara jidware modhuro. Ben wacho si Frost count me in konywa uru Ramogi olal Migori yawa neno mana live e Facebook. Jolony magwa biro ng'iyo mane wacho ni nyingi Ben Wachamori wacho ni Ramogi olal kanyo Migori. Jolony magwa biro ng'iyo wach makamano. Kao kamano sikidhi mabor waduogi weche mathoth.
Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile, opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Ogani mar obila Jafet Koome otimo limbe gwenge ma Lamu West Sub-County kama ne osingwa ne jodak ni obiro neno ni kwe kod arita makare oridi bang' monj mane oweyo ji 5 kowito ngimagi kama oting'o nyathi sikund sekondar ma Bakanja. Ute bura nowang' e monjno e bome ma Juhudi, Salama kod Marafa, gino ma osemiyo jodak luoro kod achiedh nade. Kanolose romo mane obagi e skund primar ma Juhudi, Koome nochiwo siem mager ne jonjore ma itudo gi monjno. Omedo ni kaunti ma Lamu osebedo gi kwe kuom kinde mathoth kendo ka obiyie kweno okethre. Omedo kwa jodak mawuok e dhoudi mopogore opogore mondo kik yie jomoko kel athua mar din e kindgi. Wangu ili Jehova tukaweze kupata suluhu. Ama Inspector General wetu Mr. Koome. Tuko na jukumu, katiba ya nchi imetupatia jukumu ya kuhakikisha kuna amani kwa nchi, kuna utulivu, mali inachungwa na maisha yako inachungwa. Kuna mikakati tumeweka mzuri sana, na mimi nawahakikishia yale yalifanyika wadhubutu tena, watakiona cha mtemakuni. Hakuna mchezo. Hakikisho kutoka kwangu kama Inspector General wenu, hakuna yeyote atakufurusha kwako. Mambo ya dini, ndugu zanguni, tafadhali tusikubali andui atugawanye. Kusema wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tusikubali. Kwa hivyo tumemwomba Bwana AG atuongezee MPR kwa sehemu ambazo ziko na utata wa usalama, na isichukue muda ili hali ya wananchi hawa isitatizike zaidi ya hapo. Manake hata waliokoa kupiga risasi ya kwanza ni hao ambao wako miongoni mwa wananchi. Sisi tuko hapa na inabidi tuungane pamoja tupate huyo mhalifu.
Hata saizi vile mmesema tu wako hapa, unajua pengine ni mtoto yako, pengine ni bwana yako, lakini hakuna mtu anajitokeza aseme ndio huyu. Ama hata kunipigia simu kusema ninajua fulani. Niliwaambia nyinyi siku ile unipigie simu kama unaokopa kumwambia chief, kama unaokopa kumwambia OCS ama OCBD, unipigie simu uniambie najua fulani. Hiyo siku tutabeba usiku. Lakini ukisema wako hapa na amutuonyeshi, tutapataje? Jadolo Paul Mackenzie noduoke do Mama Lindi ewi ketho matiyo ataro gi chike momienore kod piche sinema. Jang'ad bura Irene Tamara itudo kod tiyo kod sinema mane siayo nyithindo mondo kik dhi e sikul. Mackenzie osebedo e od ang'ech kuom dweche 3 kaluwore kod nonro madhi nyime ewi nek jopiny maromo 338 mane lemo e kanisa ne. Nek mane otim e bungu ma Shakahola. Bura modonjne en mano mosechung chakre higa mar 2019. Kawuok e kaunti ma Kilifi to wadhi nyaka e kaunti ma Kisumo kama od bura mar kaunti ma Kisumo kalo budget mar bilion 12.3 ne ikomenda mar higa mar 2023-2024. Eno mane gibedo godo kawuono kaluwore kod andika mar piny owacho mane ochwal ne MCAs mar assembly no kowuok kuom speaker mar gi Elisha Oraro. Millicent Adhiambo miyo waler. Mar kalo budget mar Kisumo en budget mar bilion 12 gi wiye, kendo wagone oganda ma inche wuotho kodwa, oganda ma inche penjowa weche ma pek gi weche madongo public participation. Ni kawuono waduogo kuru kowacho ni wasedeliberate budget ma wakale. E romo ma kawuono od bura matin ma kaunti ma Kisumo okalo budget mar ikomenda 2023-2024 mane riko puodhi gi kamati mar od bura no mochung' ne omenda ka budget ma kamano no pedho nyim od bura no kod jakom kamati onogo Joakim Okech. This is a document that I believe the House will adopt for us, Mr. Speaker, so that the executive and even the assembly will be able to provide the services that are needed by the people of Kisumu County. Ten county no kokalo budget makamano dhiketo emaino e yore pur, pith kod lupo kaachiel kod neno ni Kisumu obedo ng'ala manyime e kelo dongruoge mopogore mar bero ngima jopiny. Weche mag jowere mopogore kod weche tuke bende omi pek e budget makamano. E migawo mar thieth, ten county no chano bero od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kod keto kar pimo tuo mar kansa. Bende gichano keto kare lai mar okumba mar thieth ne jodak ma Kisumu. Kendo wawacho ni okwadhi wewe no wasekale en budget monego beni koro wa implement mondo duto mondo ike otasni odhi e gwenge ndechni mondo losi hospital mondo bed gi yath gi dhano sebed ka ywak weche mag sports nyaka watime county ka kendo kata mana gope mag contractors manche chando gi wamiyo gi bilion 1 mondo serikal make sure ni contractors mositi county mondo chul gi gope gi. Kane oloso gi ute fwambo, Speaker mar Assembly ma Kisumu Elisha Oraro ojiwo kamati mar od burano kod MCs duto mane oyier mondo ne giketo e tim chenro duto manitie i budget no mar kelo lokruok ne oganda jo Kisumu. Wawuok e tich mar loso chike to wadhi e tich mar cheko kaka executive tiyo. Miyo nyaka giwuog achiel kachiel ma ging'i ni gigo mokadhe budget oketi e tim mondo mi japiny mawuok e Kisumu County owinj ber mar aloch gwenge. Budget makamano dhina ni milion 12.3 oketi e yore dongruoge mopogore ka milion 7.9 oketne tayo chenro mag county no. Bilion 1 bende oketne chulo gope matin county no nigodo. Kamano bende odhi neno ni oketo lwasi makare ne joket mwandu kaka yor nyayo dongruok e county ma Kisumu kod pacho kama ngima. And I put that as many of the opinion that the Kisumu County Appropriation Bill 2023 with the amendments therein as per the second reading of the bill be adopted. Say aye. Aye. As many of the contrary opinions say nay. The ayes have it. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama nyasi mandalario mar piny Luo ma okelo kanyakla oganda Luo kod jotelo e kaunti sang'wen maka Luo ne ochaki ayanga e kaunti ma Homa Bay kendo ne otelie gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, nyasi no chopo e ng'ende odiochieng' ma kiny kama kiny ne yange ker manyien mar Luo. Nyasi no mara tipo mane obagi skul sekondar ma Homa Bay okelo kanyakla oganda mawuok e kaunti sang'wen maka Luo ka thoro mare maduong' en sungo Luo kitgi gi timbegi kod jewriwruok kod achiel mar oganda Luo. Bende ne en thuolo mar sungo tuke machon mag Luo kamoting'o ywayo tol, diedo pi, mielo kondo, goyo picha dhula mane otim Raila Odinga Homa Bay Stadium e kind tuke mamoko mane kelo oganda Luo kanyakla. E kinde no jolony kaachiel kod johistoria mong'eyo sigand Luo ne yudo thuolo mar chiwo sigand Luo ka owuok e piny Sudan ma milambo kod tije ma opogore mane joluo timo e kinde machon. Nodonjo gi Kisumo kata gichopo kanyo, mano ken kamano. Jokano be nokalo mana Guyoma ka gin gi jokarachuonyo kata giduogo koni. Koro jokano nodagi jokarachuonyo. Emomiyo jodongo madongo mong'eyo winjo kiwacho ni no kog rachuonyo. To gimomiyo jokano nodar ka rachuonyo ka gidhi kano nong'inye gitimo jokarachuonyo moko. To nikech kane jakano ogotak dero jakarachuonyo dero kawo ka dero no kawo. Jodong Luo be ne yudo thuolo mar twak ewi kit Luo kod timbegi ka giyango ber mar oganda Luo. En riwruok kanyakla achiel ma onge gimoro mabedo e kindwa kod. Wariwore socially Luo Council of Elders. Wariwore politically waketo oganda mar Luo obed kanyakla. Anyalo wachonu ni gima duong' ma nyaka wamany en bedo kanyakla. Bedo kanyakla omiyo oganda moko matin mane Great Britain miluongo ni Anglo-Saxons gin oganda manok to ne gibedo kod riwruok achiel motegno. Riwruok achiel margi noero nomiyo giwuotho ka gipakore ka giwacho ni the sun never sets in the British Empire. Tieng' ma kawuono, tieng' monyuol kawuono ema ketho Luo. Tieng' monyuol kawuono madho rasungu ema ketho Luo. Joluo lal, joluo oselal e weche maricho mang'eny. Wach mar pur gi weyo ka itimo chon. Wach mar dala ka in gi mon ariyo kata adek to chieng' midhi golo pur tig'e kumidhi ninde miluor mier udi te kata dala gimoro mani pure to kitieko ka tidhi kocha to mano dine jaluop tim. Nyasi no ne oyuore gi jotelo ma opogore kamoting'o gavana sang'wen maka Luo, jood bura kaachiel kod jotelo mamoko ka ogai mar Azimio Raila Odinga ema ne wendo modhial e kinde nyasi no. Odiochieng' ma kiny nyasi mar piny Luo biro chopo e ng'iende gi keto e lela ker manyien mar Luo moyier kuom jodongo 8 mane oro kwayo margi e lemo mar kom ker. Jodongo mag Luo ne obedo kod aput margi e lalruok ewi ng'ano wendo monego bed ni kawo kom mar ker ka odiochieng' ma kiny oganda Luo rito neno ni to en ng'a midhi sidhi kaka ker mar Luo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano nya Ali Abich kuom lipod no. Bende wabiro medo keto wang'wa kaachiel koda itwa mar Luo no madhi nyime e kaunti no ma Homa Bay kama bende koro nyasi mar piny Luo ibage. Kama dhi nyime oganda Luo modak e gwenge mamoko e pacho ka osebedo kod riwruoge gi matayo chenro mag dongruok kanyakla kod keto gi kanyakla. Ne waloso kod moko kuom oganda Luo modak Mombasa kod Nakuru ewi ber mar riwruok oganda Luo ma e kaka ne giloso. Members golo pesa ma gigolo wakonyogo nyithi oganda Luo mani Mombasa ka ma nigi jonyuol gi nigi rem korka school fees, kata member bende ka nitiere gi rem kokelo to nitiere committee
makoneno mose neno ni rem en gadiera kendo en rem machal kama gikonya. Koro magi kidienje adek mwatimo. Nitie engineers, nitie doctors, nitie jopuonj kaka wan be wuok e utalii. Kwa biro karachiel to wa invest e gimiluongo ni social capital. Wa share ideas, wanya timo ohala karachiel. Mar ariyo ka nyawado oyudo kuyo to wachung' kode nikech kwa bet karachiel to wanya konyo oganda wa mang'eny. Riwruok wagi osemiyo wayudo kombe mag siasa. Jaluo nogo ngero moro ne riwruok yang'owa e teko. Mar ariyo wasebedo gi konyruok. Mokwongo wan gi gik miluongo ni welfares. Welfares gi o cover the 4 counties. Welfares gi nigi officials maggi. Then ko wuok e welfares to wan gi council of elders. Ma miyo waga direction ka gimoro nitie. Koro seche moko nitie kata na wach moro ma dwaro ni jodongo obi ogo piny, ogo kom piny mondo oyal. Oro oket kwe e kindwa moso kaka diere modhi e lweny mar siasa. Kwariewore kaka onagi Nakuru ka to gima wadwaro gi paro mosum mabor wabiro yudo kaka wakonyore kaka onagi makata ka en e yor siasa to gima watimo ni wadwaro ka wan gi riwruok to gima ditam wayudo onge nikech wariwore. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie ajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ojuki one kodi kiki baji goyi bang masira. Yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 500 kende. Dista 487*4# mondo mi yud bima boda. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. E pau tuke ni tim mar agoko ma Kisumu RFC nigi geno mar idho ng'ala mamalo motelo ne tuke agoko mag Dala Sevens michano bagi boma ma Kisumu kochakore odiechieng' makiny. James Okoth nigi mathoth. NYS, we've hired dog units to do regular patrol, especially at night when we know security is a menace. Dala Sevens, etelo mar 18 biro e kinde ma tim mar agoko mar Kisumu RFC ma en achiel kuom timbe 40 madhi laro loche tukego osegwele tuke mag Kenya Cup ka timbe madhi rado e pool B en mago mag Kabras, Daystar, Strathmore kod Kisumu. For Kisumu RFC, we're looking forward to hit the ground running. Our team is prepared. We've had a couple of preparations for the boys and being promoted back to Kenya Cup.
Dala Sevens e tielo mar 18 biro e kinde ma tim mar agoko mar Kisumu RFC ma en achiel kuom timbe 40 madhi laro loche tukego osegwel e tuke mag Kenya Cup ka timbe madhi rado e pool B en mago ma Kabras, Daystar, Strathmore kod Kisumu. We've, I think, met all the competitors in the pool. That's in Pool B, where we have Kabras, Daystar, Strathmore and Kisumu. So, as a club, we look to have a podium finish as we forge our way forward. Tukego idhi tug e alap mar Jomo Kenyatta International Stadium kod alap mar kar tiegruok ma Kisumu National Polytechnic. Tukegi dhi bedo gi timbe 40, timbe 20, timbe 16 ema dhi goche Division 1, Division 2 gin timbe 24. Koro Division 1 idhi go Polytechnic, Division 1 idhi go Mamboleo Sports Ground, kasto Division 2 idhi go Polytechnic. Riwruok mag tuke agoko e pachoka motisi ni Dala Sevens en chenro makare mag timbe mag tuke agoko yudogo sir makor ka omenda ka koro ikwayo johera mag tuke agoko mondo ochop kar rombgi kaka yo makende mar siro tukegi. James Okoth, Ramogi TV. Tim mar Kakamega Homeboys gi Tusker FC no dhi nyime gi timo orako motelo ne tugo mar final mar laro simbo mar FKF Cup. Kocha mag timbe ariyogo nonyiso geno maduong' ma gin godo motelo ne tugono. Tugono kiny nogoyo alap ma Kasarani ka jaloch idhi mimich mar silings milion 2 kod yudo thuolo mar dhi chung' ne Kenya e tuke mag CAF Confederations Cup. Tusker notieko namba 2 e lig eka Homeboys notieko e thuolo mar 8. Every team is ready for any team. At the end, it will tell. But we know we have not beaten an easy team. Wherever we've been, the game we've played, we've been playing hard games throughout. Plus, even Homeboys itself, we know them. Yeah, but you cannot win an easy match. Always win a hard game. So we expect a hard game, but we'll win that hard game. Yeah. Tupo vizuri, tumejiandaa vizuri na bado tunazidi kujiandaa despite kuna wachezaji wetu wale muhimu ambao si wategemea sana katika timu hawapo, lakini wale wapo watatuwakilisha vizuri. Tumejipanga vizuri, maana ukiangalia ndio mwisho sasa, ligi ishaisha na ndio mechi ya mwisho. So tumejipanga vizuri, tunajua nini yao, mapungufu yao, tunajua ubora wao mahali upo. Ramogi kodong deka 14 to rom saa 4 aden mondo watieke gi kanyo ote mamolo kaerian Kenneth Osando akete Ramogi chik mar wito wach osuru omora ahinya. Jogo dwa tuomo pesa kaka pi. Ramogi ler kobodo an javo. Hey Joramogi maje moka wuok ombulu masanga mantiere Rieda ukelo news mamita ahinya to ruto duok manange mapiny jisafa. Ramogi ma otieno walo kawuok Odera Forest ayie kod doho kuom chungo medo osuru. Malinet kawuok na lejo Dala hera Kisumu Ramogi lera dua. Aneno Ramogi maler kawuok e gwenge mag Kericho aniluonga ni Austin. Erokamano Austin Masani kan Ramuoma Uriri Ramogi ler. Awinjo Ramogi TV gi baba na Sami Kenya kod familia wa ma otibo mar Suna Mubachi. Erokamano Ramogi yom to apenjo ni Makenzi no to ochiemo kose mogo to opado. An Jeff Ramogi awinjo maler ma Fiona kawuok Ayuyu. Anansi Kaya Sondu aneno Ramogi lera dua jemo aneno kantiere Katolo anamadota kan Bungoma Ramogi ler. Erokamano nyako Ramogi kuom kawo thuolo mari mar budho koda e chenro ni. Wanenre kendo e kinde machielo ka Ruoth oyie. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa kinde gi duto ne en Winnie Adoyo.